Nyakwar Riako mano Dalmas Otieno Anyango. Odiochieng' manyoro ote mar lit gi kuyo ne ogol kod anyuola mare bang' kanyo oyud ka en owuon kare mar yueyo kane ok ochiewo nyakwar Ramogi Ajwang'. Jotelo ma piny Kenya kaka otelo kod jatend piny Kenya William Ruto, jotelo ma opogore opogore mag siasa, jotim ohala gi jo Kenya giwegi dhi nyime kod oro ote magi mag lit kod kuyo nyakwar Ramogi. Senior, ma en ng'ama in iwuon ing'eyo e sigande kendo aparo kata ka chenro mar duol ka koro Ramogi TV ne chakore, en achiel kuom jotelo mane obedo mokwongo e screen mar Ramogi TV kod paro maliw mapok odwarone. En ang'o minyalo paro godo wuod Kangeso, wuoyi mar Andiga? Erokamano. Mokwongo we agone mos anyuola mare kod osiepege gi jo Kangeso duto gi jo Kamagambo to gi jo Sakwa kuom wito wuoyi machalo gi Dalmas Otieno. Dalmas achako winjo humbe kapod atin, kapod en jatend migawo e loch mar Daniel Arap Moi maniluongo ni Moi Wuod Odongo. To ndalono kata kaniwinje e redio kiwinjo kaka Dalmas loso to ng'isi ni en ng'ama wiye ler, ng'ama pache ler. Ber Dalmas ne en wacho adiera mathoth. Obed e weche mag siasa, obed e weche mag dongruok. Ne en ng'ano ma kane jofwambo obet kode piny nigo kode mbaka to nyaka yaye gi sigana. To ok en sigana gana. En sigana moko mane waluongo ni gin ground breaking. Nikech kit paro mane en godo. Nikech VOJ e higni mokalo ka, ing'e ni mondo iyud ni jaluo nowuok ni dwa yawo bank mare ma ji dhi kane pesa. Mano ok wich awicha. Mano ne wich nikech mago gigo ndalogo nowene wasungu gi waindi. Kende. Kende. Nikech ochake kata ka Equity ma koro sani vuma malich ni ne podi. Ochake ka Cooperative Bank giri gi ne podi. Nyisi ni nosebedo moneno ni sama ng'ato nigi bank kata oganda nigi bank to tich bedo mayot nikech kidhi kawo hola tiyot mondo omiyi hola no mondo itim godo gigi mag maendeleo e higni machien ka. Tiduogo ineno kochako golo paro ka koro en jatend migawo mar jotije sirikal. Kong'iyo to koni higni 55 ka e. Ng'ato pod wiye liw, onge tiende tere e rutaya. Nikech nitie gigo ma pod onyalo timo, ma paro ma pod onyalo konyo godo ang'o piny owacho. Motere e od bura mokal ni higa ma ji dhi godo e ritaya koro en adiwa 60. Emomiyo lal mar Dalmas ma kata chien kae ka nyicha oloso apar ni mobede TV mogik obede JKL. To weche manowacho ne luwore gi weche mag political parties. To nowacho ni Kenya wa ka kaber to wabede gi duond buche matin. Nikech sama duond buche matin go nitie to yot mondo igo kura kaluwore gi manifesto, kaluwore gi gigo ma duond bura nyalo timo. Moloyo to ka gin mang'eny, sani gin 100 gi wiye. Ma in koro ibiro ng'iyo ni to nying mane madwa chalo gi mara. Sura mane machal gi mar ng'ama ng'eyo. To ma e jowadi manitie e party ni mondo agone kura. Koro igone party kura nikech jou ni kanyo mopogore gi gino ma party ni nyalo dhi timo ang'o dhi timo kokawe telo. Ma en paro ma wasegoye mbaka ka e. Kwa koni bwana ning'e ni nigi party ne. Ah, okay. En ga gimare moro osaso ofuko. Okay. Nyosekona nodwa dhi Kasipul. Odwa dhi cherore e gweng' owinj ane jogo ma mongany mondo omi otiko. Bas okine. Koro ng'isi ni Dalmas ne wacho ni party gi sama ging'eny. To gin ohandni mag ji nikech ji loko kodgi ohala. Nikech sama koro yiero chopo to ka koro chama ma popular otamo Fred e ticket to Ken nigi party to Ken kone ni bwana in ji oheri chama emionge go miya milion 4 kanyo mondo ami ang'o ami yes ami certificate. Emomiyo koro nojiwo ni ber ka wabedo gi parties matin. Mabiro miyo ng'ato go kogno party kata ng'ama dwa chung' e party kaluwore gi manifesto gi gigo minyalo tim. Emomiyo an en lit ahinya ni Dalmas olal sama koro oganda Luo nye riwore ma weche mag siasa mosiko ka pogo ahinya ni ok nye ng'eny ma pache yiero ma wadhiye mar 2027. Apani ka joluo nye dhi bet kamoro achiel tigoye mbaka wich mane Dalmas ni godo do konyo oganda Luo kabisa kamano.